manego githoth nokethi. Kaodhi nyime weche mag penje ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okwedo lipode moko maliekore ni penj maduong' mar klas 12 ma higa mokalo ne okwal. Machogu mane loso e nyim kamiti mar od bura mar weche somo koni ong'eyo mana lipode mar 128 mane ochwal e wi temo kuo mar penj. Judith Omondi ni kod ler mathoth. The reality is that we had in the past hearings cases that appear to be, let me put it that way, malpractice. CS, I think we seriously need to get deep into this. You respond to the principals of high schools in Nakuru who refused to do a celebration because they didn't believe in the results they were going to celebrate. Magi liet mane okwako magawa mar Addison Blue e boma ma Nairobi, kumane jatend migawo mar somo kaachiel kod tend duol mochung' ne penj madongo ma pacho kae NEC ne ochopie mar chiwo lere wi weche maliekore ni penj ma higa ma okalo ne okwal. Moko kuom jood bura mag komiti ma ochung' ne weche somo ne ochung' kar tiendgi ni nonro mane gitimo yango ni penj mar klas 12 ma higa ma okalo ne ok otim e yor ratiro. There has been massive cheating in examinations in this country. Weche machal kod magi ne okwede okang' mamalo kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, jatatije mar duol matayo penj mapacho kae David Njegere, kaachiel kod jagoro maongirore migawo mar somo Belio Kipsang. That information being perpetrated, the kind of propaganda we are getting is on unfounded. The 2022 KCSE examination was credible. Integrity was not compromised. When we look at KCPE in 2018, there should be a relationship with KCSE in 2022. If we have a tail and a head that we are dealing with in a normal curve. Lipot mane ochiw kod migawo mar somo maromo lipode 128 ne ochwali e nyim duol matayo penj mapacho kae kaka jogo mane temo dhi ataro mar chike mag penj. Otese mag jopuonjre 20 ne chal ka gima ondiko gik machalre, ranyisi ni ne gitwaki e kinde penj. Kuonde timo penj 14 ne ochwalo lipode mag jopuonjre mane otemo donjo kod simbe ute penj, ka ji 13 ne otemo ya otese mag penj kapok sa ochopo, kendo ne ochwal gi e nyim doho ka ji 3 to ne otemo wuondore ni gin jopuonjre ka ok gin. So we must apply the principles of assessment, and the principle of fairness says unless you have evidence that shows a candidate has been involved in malpractice, you cannot cancel the results of that candidate. Bende jatend migawo mar somo ne osemo jopiny mondo kik yie weche magineno e mbui ka okoni ok gin gigo madieri. Machogu okoni kata mana weche moko ni kaunti ma Kisii kod Nyamira ne ogolo jopuonjre man kod mathoth ok gin adieri. Lipodego nyiso ni Nyanza, Siaya ne otelo kod jopuonjre man kod ma odhuro ka iluwe kod Homa Bay, Migori, Kisumu, Kisii koka Nyamira. Okoni kalo mar skunde en gino mane nitie chakre higa mar 2019, kendo pogruok malach onge kind mokalo go kod duoko mane owuok higa ma okalo. I don't know, as a parent, when I send my kid to school, my expectation is that the kid should pass an examination. But it is like in this country, is that when we send our kids to school, the norm should be that the kids should fail. Twak makama kata kamano, ne okorumo kaka mitino ne okwayo romo machielo, mondo migi ndik lipot mogik mabiro neno ne ng'ur e wi duoko mag penj mapacho kae okobedie kendo. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi mana kane wa